chief officer called Siska. Gechegi are purely electric. Beding any pesa mang'eny madhi county lale weche mag fuel. Naneno LPO moro mar county moro. Mane uso fuel, ache ndalo kane uso fuel 115. Gine uso fuel 250 lita achiel. Okay. Sani mineno wa use 180 ni jomoko uso fuel 300 ni counties. Okay. Mondo mwa kony counties wa nyaka wadhi electrical maencho ni fuels mitiyo kode nyamburko kande oriembgi gi stima. Wadhi ensure ni waduoko weche mag access gi piny kendo ensure ni wakonyo counties pesa malal matino mag nyamburko. Anno ka piny kaka piny medo lokore engineer wadhi bedo gi COP 28 mamarwa. Onyalo biro Kenya. Onyalo biro Kenya. Koro kopogore gi COP marwa dundo mar punyo nyikwa Ramogi Jwang onyalo luongo nango. Ramogi 1 koso Ramogi 2. Ramogi. Koro manyalo biro Ramogi 1 koro bedo Ramogi 2 donge. Ramogi climate 2